Mana kamano ne kor magajwang kamora mara mitira ka thulo makene mar waki chenro no mar onagi kod siasa ne kor magajwang ma wakelo ne kacha chakre chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich pile ka pile ne kor magajwang kawuono ben wanyis no bedo kata kachiel kod jatelo ma bende en jagoro maduong' kacha mako pes Zablon Awange modho go kata mbaka weche mag somo osebedo ka kelo kacha widhiero mopogore opogore kachiel kod bende jonyuol bende osebedo ka ne gi paro mopogore opogore kalura kachiel kod weche somo kamora mara mitira ka thulo makene mar waki chunya nagi TV mondo mi wago mbaka ponono ni kacha gi ote mora mora ma digombo ora kacha kor magajwang na ote magi machoke chunya gi TV Facebook page chunya nagi TV TikTok chunya nagi TV YouTube page kor magajwang wacha kacha sana ka wone tareka chel do mara pare ga gana pro kod proga beach science paga chel kacha kama tai chunya enan Steve James nyakwar nyaronyi 1 kothon makene mar waki chenro donja na kendo wachako akothon makene mar waki studio wa makawuono mgusi Zablon ni Rio nade Ario kare Steve. Moso jo neno wa mar chunyo nagi TV. Ni musawa. Misawa. Au amor kabisa enodi chengi mokwonga ngeni mar donje chunyo nagi TV kendi kama kaka watime kendo amor kabisa wa mor gi welo madonjo kendo limo saka sa. Kapo kwa chako yena munda kauthulo makende mondo minyis na janeno nito Migusi Zablon Awange en wuod kanye en nyakwarna Lunya kapakre. Ya nyinga Zablon Olecha Awange anyakwara Awange a wood game tati yo Kisumu kae aja puonj se puonje skunde Kisii then abiro Kisumu kae apuonjo Kisumu Day High School higni mang'eny babedo nyaka senior HOD mar humanities kendo nan ja coach mar volleyball coach mar taekwondo then jopiny noneno ka tija ber to noyiera ka jakom mar Kupet higa mar 2011 abedo chairman mar Kupet Kisumu County from 2011 to 2015 natiyo maber ba jopiny noyiera as executive secretary kata jagoro maduong' mar Kupet Kenya Union of Post Primary Education Teachers mano riwruok ma jopuonj motelo ni jopuonj duto secondary schools gi teachers training colleges. Abedo executive secretary 2016 odoko noya 2021 kendo idok noya higa manyien. Idok noyi? Idok noya. Mane ni gogi surety. Awinjo kacha kiwacho kacha ni bene nini kacha puonj mar volleyball kendo chaki puonjo kacha taekwondo. Manyiso ni ini won insecurity. Ana won insecurity. To ana won anja games. Yes. Koro security starts with you. Mano gima Uhuru Kenyatta mane Kericho nowacho. Kane wachne ni arita kwe odok piny. Koro kane wacho ni security begins with you, nwakawo wachno seriously. Wawacho ni ok wanyal depend on ogulu mama mondo konywa. Kama wanyalo baro ng'ato ka ng'ato kunyowa gotieno kiwuotho. Yes. To yude dege kanya? Iluongo ni self defense. Yes. Erokamano dwago mondo wagwe mbaka ma bende osekelo kacha pogruok e paro kata mana gwenyruok e paro kachiel kod jonyuol to kod jopuonje ma bende waneno ni ok en gima no ma bende dhi maber weche mag somo chutho to mag JSS. Iwinjo ka bende jopuonje moko wacho ni bende kata gima okagi winji gima gipuonjo. Jonyuol bende nigi luoro to nyithiwa dhi bedo nade. Nitiere midhieri mopogore opogore nyaka gi iwacho bende nitie skunde moko bende ok gin ready mar kao mar timo puonj ma JSS. JSS and junior secondary. Ten crisis Kenya mangima kae. And president kane biro kane dhi yiere to nowacho nonyalo gole to nokwere ni pesa mosepuk kata omuom mosepuk e JSS a competence based curriculum ng'eny. What you can do is just to improve it. Nikech task force manokelo CBC ni nong'eyo gima ne gitimo. Ne gin jok molony e wach somo. Bane gibiro gi recommendation ni somo onego bed ni wile from 844 to 2663. Higni ariyo ECD, higni auchiel e lower primary. Higni auchiel moro e secondary midhi pog diriyo. Achiel idhi luong ni junior secondary, achiel idhi luong ni senior secondary. Then higni adek e mbalariany kata colleges. Koro noseche bedo implemented. E penj be nogol miluongo ni KCPE, KCSE. Nowil gik moko ma koro iluongo ni assessment. Assessment itimo klas 3, itimo klas 6 national assessment. Assessment itimo klas 9. Ka nyithindo osekalo to idhi e klas 10 e form 2. Mano for klas 10 ni senior secondary.
nyaka form 4 assessment ibiro tim kendo. Gigi gajo jopuonj, gigi gajo nyaka jopiny, gigi gajo jonyuol. Nikech chon kane wan gi assessments, nyathi kane oduogo e ot, nong'eyo ga ni obedo number 1. Ipenji ni bedo number 2. Kata mama uma uso nyanya ne nyalo understand. Wuoru mar go randa kata no jalupo no nyalo winjo. Ni nyathina ni obedo number 4 kuom ji 20. Kata number 10 kuom ji 30. Sani wach mar ranking no serikal nogolo, inokelo gimiluongo ni competition moken healthy. Bano will exams be no goal nikech ne tie piem moro manok long'o. Skunde ne piem to the extent ma piny koro nochako kwalre. Penji ne kwalre hali ma dich kabisa. Ne kwale mata kuma dhok koro ne piny. Penje ma koro ne kwalre ma koro waluongo ni exam rasmi. Ma en adier ni penj to ne kwalre skunde. Ne kwalre ma serious. Manyalo moko nyithindo noyudo A. Wanyaka Magoha no humno nowacho ni yawa. Magi gin stupid A. Onge ne miyudo A moro to ko wachi ni course midwaro dhi tiwacho ni an adwaro mana dhi timo course moko ma kata certificate course ni tiyudo plain everything. Koro emane koro wang'eni ranking gi miyo principal tim kwalo penj mondo timang'o mondo skunde gi otim maber omigi chiew. Nyithindo kwalo penj mondo gi satisfy jonyuol. Jonyuol be ng'iyo kaka kwalo penj mondo nyithindgi otim maber obi okonygi bang'e. Nikech ne gineno ni somo emodong' ka piny osenjawre economical ochumi rach, somo ni ema nodong'. Koro kane osegol gigo oket assessment koro biro gi expectations. Koro en mana expectations kamoro amora. Nyathi dhi achieve expectations, nyathi meet expectations, nyathi dhi exceed expectations. Ma gisebedo ka gitimo expectations gi klas 6 kendo gidhi time klas 9 sani. Koro mano kamano njao godo korka measurement and evaluation. Mar ariyo en subjects nobedo increased. Moko nonywand together to moko noginene. Subjects nokelo 14. Union ema nogoyo koko, an particular kaka wange nagoyo koko ni subjects puonjo gi ng'eny. Gin pathways mopogore. Onge competence midhi ng'iki yud kae. By subjects go nobedo reduced. Ne gin 14 e lower primary. Sani aparo ni gin 9. Moko nobedo merged. Then nochopo koro kama jok madhi tiego gi. Jopuonj ne onge. Ne pok obedo capacity built. Ne gikawo jopuonj moko gi capacity built. Jopuonj primary. To nofwenyo ni kata kise capacity built ng'ato, pod ok oromo puonjo. Kanyo ok otiegre e puonjo kanyo. Koro nong'ne ni koro wamany graduates nikech ma en secondary to graduate manyalo puonjo secondary. Then mar adek nitie kama iluongo ni domicility. Nodhi bedo kanye. Mano ne debate maduong' e Kenya mangima kae. Ji ne yawa. Klas 7 ni en junior secondary. Odhi bede secondary kose bedo. Nyithindo manyo sani klas 9 gi. Noket gi klas 6 ne gi yiero skunde. Ma nyithindo ne yiero skunde malich kaka Mang'u High School, Kenya High. Nyathi wacho ni klas 7 nodhi e junior secondary Mang'u High. But ne nitie challenge kae. Serikal noken ready, Kenya noken ready, pesa bende Ministry of Finance onge go. Koro jonyuol be ne chako paro ni yawa nyathini koro kae ni klas 6 kae to se yiero Kenya High, moko yiero Nairobi School. To eka koro ya Nyalenda kae ti ya Ubunga. Koro Nyalenda mai fees dwaro chakre kae to pod in gi nyithindo moko. Ing'o ni nyuol be ng'eny ga kae nyithindo ni e slums kae kata e gweng' kucha koro lum. Koro yudo ka in gi nyithindo moko e secondary tichako luor ni yawa fees dhi maka e klas 7 kae. Koro jonyuol noluor ni fees dhi mako gi to ne giluor ni yawa secondary ni nyithindo gi tin. Pod gitindo gi jogni 11 ok inyal tero gi e boarding. Yes, ka jomoko thagre boarding to gi jogni 14 15 klas 11 dhi e boarding nadi kendo mabor. Nyathi wuok nyal dhi Mang'u nadi. Mano nokelo confusion. Mar ariyo serikal be nodoko luor. Serikal be nong'iyo ni nitie gimiluongo ni capitation. Capitation per student e secondary school en 22,000. E primary school kacha kata JSS akpone en 12,000 kata 15. Koro serikal noluor ni yawa nyithindo gikodonjo e secondary. To pesa ma gidhi chulo ng'eny. Nikech kata sani pesa ma gichulo ne motramo gichulo. Banyaka Ruto nyoluongo jopuonje status ni yawa wang'i kaka wanyalo revise chudo ni. Then nitie ng'ato miluongo ni Ngire Magoha manokaw kuom Laktar Matiang'i. Ng'ani ne tiyo malich owuotho e skunde secondary kogero CBC classrooms. Principal be nosebedo tiyari bo wacho ni wan ready. Kesha wan ready kawo nyithindo go. Kara ne nitie motive achiel. Jo primary dwaro Kesha dwaro JSS to jo Kesha be dwaro gi. Motive ne achiel. Jogi dwaro capitation. Yes, capitation ema jogi olap dogi ne ndong'ne. Ndong'ne. Yes. Ok somo. Ok somo. Yes. Koro
union be nitie dwaro kae KUT be dwaro jogi to Kuppet be dwaro jogi to Kuppet wan wawacho kendo wa reason ni jopuonj mapuonjo JSS gi iluongo gi nang'o ni gin graduate teacher to gipuonjo kanye ni junior secondary to wan gi gimiluongo ni demarcation junior secondary no donge en secondary jopuonj jogi donge jowa yes mano gin members wa koro ne nitie ywaruok matin kanyo bang'e demarcation notim ma jo junior secondary mapuonjo junior secondary nokete Kuppet jopuonj primary manobedo deployed puonjo secondary ema pod odong' e NAT koro essentially jo junior secondary gin jopuonjwa koro ne nitie names skunde noringo bok luongo sign writers noyudo tije malich kae skunde iloko from highway primary to highway junior secondary school yes Korulum primary to Korulum primary junior secondary school uniform be idhi loko kae yes gina in the same primary school sirikal nong'iyo to wacho ni be gidong' e primary kae nikech kata secondary kama gwano gero classes ne mna classes achiel miluongo ni CBC we gidong' e primary kae bang'e ne gidong' e primary koro gimo change en nyithindo manyiri ochako rwako skirt nyithindo ma yawuoyi ochako rwako uniform jopuonj to koromo skunde to signpost osendik maduong' sirikal noneno ka nitie confusion gi ywaruok between HOI waluongo ni HOI head teachers gi jo JSS gi koro wacho ni kora walok nyigi ni koro en comprehensive to king'iyo to onge gima comprehensive skunde go ero skunde oringo kendo loko sign writers oluong kendo igolo junior secondary walk from a highway junior kata Kondele junior to Kondele now comprehensive school to kwang'iyo an kaka union an kaka wangi agoyo koko ni yawa onge gima comprehensive kae japuonjwa mapuonjo history ni oket kacha ni puonjo physics japuonj mapuonjo history cha oket puonjo kwano japuonj agriculture puonjo English kae ja primary mapod class 4 pod dhi puonjo JSS kata jo JSS manobiro ka niketo ipuonjo mana kaka ni puonjo to ajo jopuonj are not enough there is need for teachers jopuonj manondika ok not enough emane wagoyo koko bochuno wadhi ng'anyo eka nindiko jopuonj 46,000 noket ge interns to kosendiki to wacho ni kata usendiko jopuonj 60,000 go credit to Ruto President Ruto ndiko jopuonj mang'eny pod ok oromo nikech jopuonj sciences ne onge koro wadhi wang'anyo last year ba jopuonj ma interns go 46,000 nobedo converted to PNP initially ne nitie 8,000 mana kuongo ndiki then okaw 46,000 because science teachers ne pod not enough kwase goyo koko higani ondiki jopuonj 20,000 ma Kisumu ne jopuonj 500 gini interns seche mowuyo kodi ni gi ka gidhi tieko higa achiel to gin ne gibiro solve solution mar science e junior secondary kendo gin graduates nikech no kwanyal ga kaka deployment japuonj ma class 4 ma koro biro puonjo class 8 waluongo gi kaka graduates mondo koro gibi solve issue ma staffing e junior secondary kanyo oweket japuonj English manotimo English kata japuonj matimo history theory ni koro dhi puonjo physics obro bed ka ene ma okia gi kata japuonj gine ne onge so at least to an extent waneno ka there was that solution koro kapod nitie gajruok kae sirikal oneno ni kata comprehensive ni pod kelo shida pod nitie ywaruok koro doko change the name again from comprehensive to junior school koro gigolo part mar secondary no to ok nyisi nyithindo gi not junior secondary schools then junior secondary jopuonj go gin jopuonj JSS koro sani there is a change of name sirikal kane gi shida to ringe loko nying CBC ni bende waneno ni nyithindo gi not competent enough nikech kano chakre ni wacho nyithindo dhi go abal nyithindo ne goya bal kuonde moko ne obedi goya bal iwinjo ng'eny gi ne yweyo mana chiche nitero gi ne chieng' tero chiche to subjects mane jopuonjo hero mane jonyuol complain jopuonjo hero en koro katedo iwinjo ni kinyi wacho ni dhi om gweno nyathi dhi puonjre kaka inyalo ted gweno yang'e nyathi lao gweno ba yang ba lose ba tede en wheat fry kata en boil lose maber ba japuonj bil ba neni japuonj bil okoso chamo koro kanwago koko ni ka competency ni ok wane nikech kata mpira be pesa mar mpira ne onge ko curriculum koro eka koro iloke kendo from competency based curriculum to competency based education CBE koro you have name seneno chronology of change of names iwila name ka shida moro wuok to giseloko nying ka shida moro wuok to giseloko nying koro kano wach ne jopuonj chamo hadho gweno e school to koro nochopo kama koro secondary ka usegolo penj uloke ni assessment uluonge from KCP wacho nugonge penj to nyithindo sani ena gi achieve mana expectations to gi meet expectations to moko to exceed expectations koro gibodhi e national schools nade
sirikal oringo loko nyinge ni koro onge wach national school, koro gin pathway, nyathi luwo pathway mohero, koseluwo pathway no, skundi ma national schools gi koro iloko gi bedo cluster. Koro extracurricular, extra county bedo cluster 2, national school bedo cluster 1, county bedo cluster 3. To nyithindo yiera, nyithindo noyiero skul sani seche ma wuoyo kodi nitie skunde mang'eny mapok oyier. Ng'eny go yiero mana miluongo ni cluster no. Kati luongo nyinga ma sedo ni en cluster 1. Pod en mana national school mwang'eyo cha. Iluongo Alliance ni iluongo Kisumu Boys ni en cluster 2. Pod en mana Kisumu Boys mwang'eyo cha. Ya to koro kisegolo wach penj. Ike koro konyo nyathini. Ikonye nikech penjno adhi hinye. Koro gidhi laro skunde madongo go. Kati change mana name. Well, the change of the name alone ok en panacea to the solutions gi crisis mane nitie JSS. Mano gima wasebet kwa wacho. Seche mabet kod yawuoyo ni nyithindo dhi timo penj ma klas 9, jomoko be dhi timo ma klas 6. Pod wan gi dweche 2 kende to transition dhi e secondary school. Senior secondary okia gima gitim. Solutions make problems ka pod endelea. Conflict winjruok onge between hoi gi japuonj JSS. Japuonj JSS ochayo hoi, to hoi be ochayo. Yes. Hoi wacho ni JSS nokwalo penj, ni wane mono okwalo ni penj. To japuonj JSS be wacho ni ng'ani ok osomo. Koro conflict ni wan kaka union wang'iyo there should be a solution. Koro solutions of issues mantie JSS, nitie conflict between HOI gi japuonj, nitie issues of positions. Nyithindo ma tugo pira, matimo drama, jo JSS mapuonjo gi okomi position yoyote. Position momigi en organizing secretary. A sports kae, a drama, a music. Positions modongo jomoko emokawo. Obed hoi, obed jopuonj ma senior secondary. Koro korka staffing ne gigolo ga jopuonj gi deploy primary school teachers okelo malo, apart from a few time magikawo jopuonj senior graduates gitero kanyo. We are saying to wasebet kwa wacho ni want wachiwo nu solution. Jopthindo gi nokukelo gi e secondary. Gidhi nyono secondary ka gibire class 10. But koro JSS jopuonj ma JSS cha be osego koro chunyo wacho ni aidhuru. Asepuonjo JSS koro ayie godo. Koro gima tek en kik uluongwa ni primary, usiluongwa ni primary ahinya. Udok uluongwa ni comprehensive. Mar adek udok uluongwa ni junior school. Sani lweny mwagoye Kenya mangima en wajo autonomy gi independence. Jo JSS go lweny mabedo independent. Kiki bedonje senior secondary to kiki bede primary. Ineno kama gima ber adiet kech. Ema bire kanyono. Ma en idea ma time no se biro makanya wadhi State House kane jatendo mliona kelo Missouri mention to joka nyogo koko. Joke our sister union gi jopuonj ma capture nyogo koko nduru bog miluongo ni heckling. Ba ker no address gik mane wawacho te to mano ko address ne wach JSS. To the fact ni ker no mention wach JSS does not mean ni onge underlying currents. Ng'ur moro nitie kanyo, musuko nitie to dhi lipuka anytime. Koro wan wang'iyo ni solution to the crisis mar JSS ni en independence gi autonomy. Onge gima wadhi yudo kanyo nikech already jogi gin members wa. Jo Kepsha goyo koko nang'o ok gidwa weyo jo JSS dhi mana ka Farao nok dwa weyo jo Israelites dhi. Nikech pesa magiyudo kanyo duong' miluongo ni capitation. Capitation ma junior secondary ko biro to kinyalo loso godo fence moro, tinyalo go dhi e class 2 moro kanyo tiloso go tiles moro, iwinjo. Otiyo gi pesa for what it was not intended for. Koro wang'iyo ni pes JSS gi gin pesa gin omuom madongo, to onego bed ni okonyo ja JSS sector. JSS oting'o class 7, oting'o class 8, oting'o class 9. Let this pesa mabiro mar capitation ni otigo de extracurricular activity make JSS, omany godo pesa mindiko godo jo BOM of subjects ma onge jopuonje JSS, olos godo classes mek jo JSS, olos godo facilities mek JSS. Koro gima wa demand en financial autonomy. Wa demand administrative autonomy. Wawacho ni ker ni nitie stagnation nikech duol mandiko jopuonj mindiko ni TSC nodhi bokawo scheme mane wan golo scheme of service ogolo owilo gimoro ni career guidelines.
Career progression guidelines osekelo ng'ur amongst the teaching profession. Ikawo godo jopuonj moko ma head teachers gi principals moko perform kata central kucha tinywando nwago kae. Ikawo nwa jomwa moko mose fail thuchegi kacha timiyo gi skundewa madongo dongo. Tikawo jopuonjewa mabeyo kaka Jaboaz mane tiyo maranda cha to kawo wito dhi oger nyambaro ja. Mano e kama career progression obire. Secondly, jopuonj mosepuonjo higni mang'eny wa big ignored. Ikawo nyathi mani puonjo yudo ka koro bedo jatendi. Koro ne onge structure to nitie ng'ur and demotivation. Koro wanyiso ker ni TSC okelo gima rach korka promotion kata idho ngas ma jopuonj. Wadwaro ni gini ogor obed reviewed. Ker no yie ni gino dhi bedo reviewed. To apart from yie ni bedo reviewed, wan kaka jokupet an kaka wange ase paro solution. Part of the solution ni jopuonj mang'eny manie secondary gi ma pok oyedh ngas gine C3, C4, C5. Ng'enygi inyalo kaw gi tikelo gi kaka principal mar an autonomous JSS sector. Nikech gin gi qualification to skunde tin e secondary school. Rather than kawo hoi ni koro tele klas 1 nyaka klas 9, wawe ja hoi ja caption otel ni klas 1 nyaka klas 6. Otim assessment ka nyithindo gi achieve expectation kata meet expectation kata exceed expectation to gidonje junior school. Junior school ka gidhi yudo gi principal manyien. Mabe nengo beri gi principal mara manyien. Principal mara tikawo japuonj miluongo ni JSS. Jopuonj ma JSS giluongo ni moguls. Kata maestro. Gimire nying nikech gin caliber of jopuonj manyien. E sector ma pok wabedo godo e piny ma Kenya ni. Koro mano kuongo ne kiluongo ni maestro. Mar ariyo gin moguls. Koro ikawo maestro kata mogul tiketo bedo deputized principal. Mae dhi kelo luor nikech odhi neno ni mae to koro mat makiwango na. Mae japuonj secondary kaka wan. Koro we are demanding gimiluongo ni administrative autonomy. Then kwaseyudo administrative autonomy, japuonj mabiro as a head teacher ni koro kidhi ni head teacher idhi duonge ni principal. Principal ni koro ka pesa obiro to biro tiyo gi capitation mar junior secondary to gero sector mar junior secondary. Nikech junior secondary dhi bedo daraja. Onego bed daraja ma connect junior primary gi senior secondary. To kidhi nywande primary, ukia ni ene oken junior secondary to ken, oken senior secondary to ken junior primary. Kete on its own, obed gi structure mage, okaw nyithindo los nwa, kose loso to ng'ul oko, kose ng'ulo to jo senior secondary kawogi, mana kaka itime factory, to koro chako chan them out ka prepare gi a different pathways. Okibiketo ni hoye mabiro loso nyathini pathway. Kai wadwaro identify talent. Kwadwaro identify talent kod bed mar co-curricular wado manyo ng'at manyalo goyo adhula maber, ng'at manyalo timo swimming maber. Ka en physics wang'iyo nyapuonj ni ong'eyo science maber, nyathino ong'eyo science, wanyalo mulde mondo wachak lose obed laktar kata engineer. To ka in ng'at moro mong'eyo history maber, wanyalo wacho ni ng'ani dhi bedo a lawyer. Emi iluongo ni mago pathway. Pathway gi japuonj ma secondary gi principal mo e secondary ema biro ng'eyo how to identify through teaching them. To all this solve the staffing crisis junior secondary. Ko gol japuonj senior secondary obiro kai. So I've talked of financial autonomy, I've talked of staffing autonomy, the independence, mar administration. Now the third part, en co-curricular autonomy. Anyisi kaka jogi odhi okaw kombe madongo dongo e sports. Ni gini e secretary, gini e vice chairman, gini e chairman, korka pesa treasury kacha gine magimulo. Ma utingo jo sports moko mag secondary, senior secondary, gi jopuonj ma hoi. Ma nyiso ni gisani primary ma pod run. Primary gi part of jopuonj secondary. Kaka sports ibodo ka secretary ma senior secondary, en sports secretary ma nyaka junior. To curriculum margi mag sport chale ko opogore gi JSS. JSS bende gi margi opogore. Opogre. Yes, calendar be opogre. Koro mae en gima iluongo ni miluma, gin jo miluma. Wadwaro ni JSS obedo autonomous. Ok inyal puonjo nyithindo to koro chopo ka leadership to you are not entrusted with leadership. Idhi manyi leaders from elsewhere. Wadwaro ni gino mimeko machiel, organizing secretary. Organizing secretary mano tij pango kombe. Mano ng'iyo ni soda oromo welo. Mano ng'iyo ni jopi oromo ji. Kose nade? Mando ng'achaye. Emo wacho ni chuny leni nyaka migi. Ma momiyo jogi wacho ni jokupet nenda ni un joma malo sana. Ere ka keto joma keto gimbe giga book maber kabisa. Yes, koro joko ketini gini organizing mogul. Mogul koro en organizing ma sport. Nyinsa mogul magini ni.
Koro wadwaro ni korka sports kae ka jogi ema dhi loso pathway ma nyathini nyalo luwo. Kik utrust ni ene modhi ng'iyo pi kata odhi ng'iyo nusu mkate ma nyithindo dhi chamo. Kete obende omak omuom. Obed chair, onyalo chair meeting. Onyalo ndiko minutes as a secretary. Mano e gima wa demand. Mondo koro kata ko prepare pathway, to prepare pathway te ni a table ma decisions are being made about activity moro mitimoni. Mago e gik mwa demand for independence. To en idea ma time nosebiro, jomoko biro go koko nang'o nikech imayo chiemo mosekete dhoge osechako nyamo. Wadwaro golo chiemo e dhoge. To chuno nyaka golo chiemo e dhoge nikech wadwaro rieyo sekta masomo. Sekta masomo dhi bedo determined gi JSS. CBE, chuny CBE en JSS. To ineno ka JSS bende ineno ka omako form. Omako form to sirikal is underfunding it. Challenges ma wacho go bentie midhiero mamako JSS go. Dissatisfaction of mogul mapuonjo go. Mogul ema puonjo jogi. Any key to the achieving of the curriculum mar CBE. They get it wrong to the education sector is completely lost. Okibi produce jago mpira matugni Harambee Stars kaja JSS ni okomi thuolo mar coaching nyathini maber. There have been challenges kata mpira iwacho nyathi kosechopo 15 and years gi 1 month manok nyal tugo. Mano na segoyo koko. Watch age limit ma Ministry of Education oketo godo tuk jo JSS gi must be removed. Nikech nyathi dwa moko oseyiero pathway ma sports. To in koseyiero pathway ma sports iwacho ni limit ma jaklas ochiko en 15 years. Limit ma jaklas auchiel en 12 years. Magi gin challenges ma jotend gigo pok owuoye nikech gima gin interest go opogre. Magi ma kwakawo JSS waketo kanyo to biro ng'iyo kaka wanyalo review watch age no mondo wa develop talent manyalore. Iwinjo. Koro kanye ma we want to get it right nikech kwa dhi produce daktar to foundation mar sciences mochake junior secondary. There is no foundation primary. Primary kachi puonjo basic education. To junior secondary kai michako puonje real physics. Ipuonje real biology, real chemistry. Daktar modhi produce ibedo daktar marach koko nyathini the better foundation. Mano e lweny mwagoyo to that is the reason data. Momiyo wawacho ni JSS ni sani oseluongera ni JS ni obed autonomous, obed independent. Mondo koro janyuol ong'e ni mae initially our suggestion manobedo ignored as a union ne ni skunde moko ma iluongo ni sub county schools gi ne dhi bedo domicile gem mane gidhi domicile jo JSS. Nokochuno ni nyathi ja class auchiel dhi mang'u. Ket jo skunde gi nikech skunde gi to are everywhere. Nyithindo go tieki odonje skunde ma sub county. From sub county ka gidonje senior school. Ne timre chon kanon gi 763. Ang'oni ja 844. Yes, ano abe ja 844. Yes, abe ja 844. 763 nentega skunde moko maniluongo ni secondary. To nitie skunde moko maniluongo ni high school. Kisumu Boys was high school, which means nengi form 1 nyaka form 6. Kisumu Day was for secondary. A secondary school nengi form 1 to form 4. Koro after form 4 ekinyalo manyo school moro man gi high school tidhiye. It does not mean high school ne onge form 1 negin godo. Yes. Kanye difference mineno ga ni high school gi day school. Ngenji kia ni gido no wuoga kure. Go see Zablon gima bende na dwa mondo chaka penji mondo miyo janyuol seche moko winj gini maler kabisa. Ni to bende som JSS en gima ber. Som JSS. Kechujo ka bende jopuonje bende ywak. To ndalo bende dhi piny bende ka to bende ka koro seche moko nyithindo gidhi bedo half baked. The motive, the idea of the framers of CBC ne ber kabisa. Ne gin gi very good nini. Shida maduong'. The idea is to ber. The shida maduong' ni implementation. Implementation mare dwaro pesa. Western world ose implemente. To no implemente gi pesa. To we are struggling third world country. The other motive nen golo competition man necessary. No one competition man necessary. E gweng, e estates. Skunde. School ka school. Skunde moko no nego other activities kaka sports. Gin gi deal academic. Iwinjo. King'iyo jok madongo wa, jotendwa. Nyithindgi ok consume sombe wagi. Kata jok motelo ni education system. Nyithigi somo sombe ma IGCE. Ma oko. Ma oko. Magi owene mana jo piny.
Mago weni walala hoi. Walala hoi. Koro ndalo 844 gi ndalo 763 ineno kopogore gi marwa. Jo tendwa gi manyithi gi somo subjects ma opogore go gi curriculum. Seche ma gitimo ga penj. Be ineno ga ka gi haya gechi ni koro gi ringo ndara. Penj gitimo ga. The best you can do ni kineno ka Brookhouse oketo results kacha. To results go be gaji kia ni ngano mokadho ngano morem. Nikech everybody okadho. Okay. Yes, to ngato kanto koro dhi manyo na talent ne. Okay, the difference en ni jogi nigi pesa, koro parents go nigi pesa, koro nyathi ka nyathi nyalo ibro tere loka to bro timo gimoro. Yes, but king'yo maber kata Kisumu kae, wan gi skunde Kisumu International School. Private schools ma offer foreign curriculum. Wan wachope level ma exam ka wuok ni private schools. Iyudo ka koro Golden Elite ose hire buses a day. Okete ndara. Results. Jo fuambo be biro ka penjo nyathi idwaro timo ang'o. Nyathi oseyudo max 450. Odwaro bedo engineer. Odwaro bedo doctor, neurosurgeon. Moko chako specialized chon. Okia ni neurosurgeon pod nyaka ibed doctor, ekidhi ibed neurosurgeon. We nyathi odonje secondary, oyudo ka physics tech. To chako oyudo ka chemistry tech. By form 2 en koro odwaro bedo a writer. By form 3 ose lower expectation completely. Nikech we were having negative competition. Negative competition was not giving the true identity. Momiyo in very rare cases ngama no yombo ga class 8, no yombo ga form 4. Secondly, ni yudo ga ni jomoko no kuluonga alliance. To dhi to chwado A kata maranda kata small schools emakai. To ngat moro to the alliance to go gi C-. Iwinjo. Koro the framers of CBE had very perfect in ni Kenya wasechopo kama onego benua industrialize. We had vision 2030. 30 years 2030 no domuna higni a beach. Kwa sechopo ni wan gi vision 2030 to domuna higni a beach. Education system marwa onego bedun change to reflect that reality. But if it's changing to reflect that reality, no onego beni pesa serikal kao to keto. Kibaki no chako gi good idea. Gi free secondary, gi free primary. Mago ne miyo nyithindo access to education gimiro ni 100% transition. Nyathi ka nyathi motieko one level onego bed ni dhi another level. Iwinjo. Mama goha kano bedo ni ngire magoha yudo sector masomo kaka jatend migao no wuotho e estates ko manyo nyithindo ma opoko dhi e school to tero gi personally e form 1. Wuotho e villages to wuotho e gweng kolulum kocha to wuotho e estates kata Muchido ka Nyalenda. Gi everywhere. Nikech notemo timo gimiro ni 100% transition. Koro nongne ni ka penje mamiyo nyithindo ok nyadhi e skul, wagolru penj mondo nyathi kik bed ni jomoko irodho e ot. Parents moko ne rodho ga nyithindo ni irem nang'o banegi. Iwinjo. To alas, kane osegol mae to pod waneno ni there is problem. Nikech nitie jomoko kosechopo ka certain level eno ni osetieko skul. Research Gedi Mubora nyiso ni nyithindo 100,000 manotimo penj ma klas 6 ok nyal bedo tracer ni e klas 9. Gidhi timo penj klas 9. Moko onge. Kanye ma gidhi? Where are they? Chon kane ng'ato tieko klas 8 tinyalo wacho ni okay, mano ng'at maduong' onyalo dhi e Technical and Vocational Institute. Donge? Moko got married. To sani ja klas 6 odhi tedo. To mano nyiso ni mano be is a challenge mokelo kanyo. Yes, 100,000 jok manotim nikech emomi wan gi miluongo ni NEMIS. NEMIS is not only for toro pesa gi timis e school, but it's for tracing nyithindo gi. Nikech government serikal nobiro gi miluongo ni policy mar access to education ni ng'ata ma osenyuol nigi right ma dhi e school. Obe nyathi mong'ol, obe nyathi modhier. Koro ka yudi constitution wacho ni katiba wacho ni koyud ka parents okute nyathi e school en lweny, inyalo teri e court. Then ka nyathi osedhi e school kowuok one level to another, onego bed ni transition en 100%. We have failed in our own policy mar 100% transition. Koro CBE no biro to rectify that challenge. But CBE itself is already failing nikech okwanyal account for this 100,000. Why is it failing? Sirikal is fumbling gi pesa mano beni oro. See, capitation principle ndegi HOIS yuak pile. Kasa nigi nyalo chono wan gi skunde manyawawa. Anase kwero gi ni onge skunde manyawawa. Go schools are not there. Pesa go sirikal emo skunde go, omiyo nyithindo go ng'ato odhi withdraw. Onge ng'at modhi withdraw pesa America. Pesa nyo or kae kanyo winjo ka bedio kit sang' wuok to ni pesa moko. To king'iyo go schools go, ng'eny gi gin mana e kuonde miluongo ni junior secondary kata emane ji witie pesa kuro. Billions, sirikal lose pesa mang'eny to nyithindo are dropping out of schools. Ng'ato bete Ministry of Education kacha oro pesa e school which is not there.
Skunde moko nofwenyi ni nigi mana gi signpost. Account begin go. Building to onge. Nyithindo be onge. To account cha be is very active. No, at any given time jidhi withdraw. Transaction iti. Ganya wawa kata ghost ok nyal dhi golo pesa. Jatela kata jatela bank tela nyalo ringo donge. Koneno ghost ko biro. Biro monje. Yes. Mae en ng'ato. Ng'ati ni openje ni en ng'ano modhi withdraw capitation ma school miluongo ni ghost no. Mae ng'ano. Many ng'ani itwe. We must walk the talk. Koro sekta masomo ni pesa osepuki to pesa be osebet ka chwer. Ochal kikapu moro motuch. Motuch. To adawe mana ka penji. Ang'o ma koro timore ne skunde moko ma bende nitiere kuonde mongore ma bende ok nyal access gi kae lak. Nikech ano ka bende sani JSS gi ndaga gi laboratory. Moko timo nyaka gitimo practicals. Bende nitiere to ido katie skunde moko e gwenge kacha ma kata onge. Equipments go onge to gitimo the same exams. CB no biro to make us equal. Ideally, idea kaka nacho nine ber. Shida ninti challenges. The first challenge, ni the schools ma were ready to receive CB ni again private schools. The McKinneys of this world, the Modasas, the Golden Elites, ni again gi facilities. Public schools ngengi were having challenges of population. Area, MMSHA, Victoria, class achiel, nyithindo prochiko. Japunja achiel. Mondi non individual attention ne tek. Tingi subjects adek. Yes. Then koro biro the second challenge. The first comparative analysis in between private and public. Private were better equipped. CBC was favoring private. Then Mara Rio, in between the public money town gi public money gweng. Public my town kaka MMSHA o kinyal compare gi aura chudo mixed primary. Kara JSS mane gwe. MMSHA ni en gi infrastructure maber. Chances are high ni kata computer bila ben godo. Iwinjo. Moro manie gweng cha to onge godo. Kara computer na pok gineno. Poka gineno. So these are challenges Maserikal has taken time to bridge. Koro kawa achieve CBE ni. Curriculum moko miwacho ni town gi nyithindo manie town would achieve them nikech ka en swimming pool to gibro dhi e swimming pool. Same with some of the students make the same MMSHA. But nyathi manie gweng cha unless itere ora nyando odhi ogo abal kacha. Swimming lesson will not be achieving effectiveness. Okne okinyal go abal ora nyando katena sasa nyamaki idiga bal kanyo nyango chakumaki usipujo gi CBC mar ka Kenya lo dawo gi nya. Yeah, koro bago the challenges mabiro nikech you must be creative. Yeah, koro ni jopuonj you must be creative. Ado ni maka gi kanyo wana di break Martin ka tocha kadugo dhi tiki kanyo kwa dugo kanyo telo mara ni awijo kiwacho kacha ni dwaro mondo chake doge komno to yandi bende wanano ka bende imbe ja siasa. Ngene ja siasa to bende weche mag siasa bende mako kacha kagi kacha. Koro ka wadabdhi mana break Martin ka wadugo to bende wadhi somo ote mag janeno kaya to bende watikatika nya koram gajwangi jalo bende koro ketemane chunya gi TV kandi ponono nin kodwa kandi wach mora ma bende de gombe penjo kolure ka achiel kotenore ka achiel kod weche mag somo wan kande ka achiel kod jagoro maduong' makopet amegosi Zablon Awange med mana kete chunya gi TV wabiro bang sama chuo chunya gi TV aduru jaluo. Nyakora mwaga juang chunyo nagi TV ka utulo makende magonero kamana maduonga inya kuom kete mana chunyo nagi TV mana kaka jodongo machona jodong luo jodonga bila netio kod oseke kana ge yobusa kendo ne miyo gimoro maya mame chunyo nagi TV kendo ne kacha oseke mopogore wan go Mount siasa oseke mwatio godo ka kelo ne kacha do siasa mopogore kendo wayuayoge kwayo pach gnito enang'o mabende gigombo timone ja pinya koromba juang wayo oseke wan gi oseke mayo MCA oseke mayo mbunge oseke mayo woman rep oseke mabende koro yo gavana mar koromba juang kendo kagi gomba kaneto ang'oma osebedo kagi timo to enang'o mabende gidom kagi timo koromba juang.
wan kaachiel kod oseke mar duond onagi. Ma en oseke mwa ywagodo paro mopogore opogore kod gwejwa, gino mosebedo ka sako it, gino mabende osebedo ka mulo adundo jaluo, paro mamulo it, paro mamulo adundo dhano, paro mabende kata weche masako it kod gwejwa. Kendo wago mbaka ni to ang'o mosebedo ka chando e ut onagi, ang'o mosebedo ka dhi mbele. Jalo man gi chuny lit, jalo mabende koro digomb bedo kaachiel kod gino mabende gombo nyiso oganda. Wan bende kaachiel kod oseke maywayo weche mag ohala, oseke maywayo jolony, oseke maywayo jogo mabende koro nie timo ohelni mopogore opogore e bombe mopogore opogore, ka gibiro kendo gitwak kodwa kendo gimiyowa lony makende ni to en paro manade kata ere kaka jal matimo ohala nyalo dongo ohala mare. Smart fish. Ma chenro mar onagi kod ohala. Auso reche dho nam madunga beach. Madongo gi wauso 500 mae 300. Ma momiyo ibed ni inja ohala, ibed ni jal mabedo kod gombo chako kod gwejwa, wakawo thuolo makende mar rwaki mondo mi chopi e chuny Onagi TV kendo twak koda jopiny. Magi duto te timore mana e chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ma momiyo watiyo gi chuny Onagi TV mondo mi wakel gigo mabende wagombo, gigo mabende in kaka janeno isebedo kigombo kod gwejwa. Kamoro amora mitiere chuny Onagi TV, rwaki mondo imad luwo e Facebook page magwa chuny Onagi TV, luwo TikTok page marwa chuny Onagi TV, kato i-subscribe gi dho ngere e YouTube channel marwa ma chuny Onagi TV. Luwo nyakoro gwejwa e chenro magwa, landa nyapiny kamoro amora midhiye, wach en mana chuny Onagi TV. Kichiemo chuny Onagi TV, kidhi school chuny Onagi TV, kigo mbaka chuny Onagi TV, to kata kisero chuny Onagi TV, adundo jaluo. Gwejwang kamora mara mitira kautulo makene marwa kietilo no mara rio mara duond Onagi nyakoro gwejwang kama bende wan kandi kaachiel koda Migosi Zablon Awange mabende wago gona mbaka kande motenore kaachiel kod weche mag somo. Chutho to ywaruok mabende oseleronwa kata mana e kind junior secondary teachers kaachiel kod primary teachers nyakoro gwejwang. Ne nitiere bende luoro mabende koro jonyuol bende nosechako bedo godo kacha. Oleronwa maber kabisa ne paro ne ber mana ne sirikal mano ok oikore kaachiel kod omenda mabende ne nyalo tago chenro machalo koda kama. To kinyiswa ewi bende nyithindo mabende somoko na penji kacha, nitiere koro nyithindo mabende ok oyud ratich gi makende e yore mag somo. Gito to kitimo gi nang'o? Ni mane life. Actually, otek nikech seche ma liech ariyo gore to lume mainyre, nyithinde lum kae. Seche ma sirikal otamre golo pesa, to seche ma be pod wan gi indecision, wakia ni yo mane mwaluwo, warito last minute, nyithindo ge mainyre. Nyithindo mang'eny poko decide on the pathways. Most decide on the pathways, kia kuonde ma pathways go dhitiero gi. Future margi be based on the exams, be pod uncertain. Sirikal wacho ni tiyo gi kata assessment mose time class, gi assessment time at the end of the year. Gimoko mano time class auchiel. Jonyuol be kinyiso assessments go gin confused. There is a crisis. Emomi wagoyo koko sani as a union. To emomi wamedo joondwa kwa wacho ni solution en keto autonomy e JSS, makoro principal mek JSS biro wachiwo direction. To sani ka pod en lwet jo HOIs go, to be senior secondary pod kia gima timo. Jo puonj nyithindo ma e class 9 go pod are confused. Nikech gikia kama gibro dhiye, gikia skunde ma gibro dhiye, gikia criteria ma giwacho no sirikal emo ng'eye kaka gibro place jogi. Skunde manok oyier gi nyithindo go, wawinjo ni ging'eny kabisa. Jatend migawe mano ywagre ni skunde mang'eny pok oyiergi. Idhi chuni nyithindo gi skunde manok gidwano, mago question. Mar ariyo, jonyuol man gi nyalo. Now that exams onge, chon ing'eyo ni ka janyuol ne nigi nyalo to nyathi orem.
mondo yud maseno giri ne tek. Sani janyuol man gi nyalo ok ibitame ni nyathine ok nyadhi alliance. Pathway no mari en ngono do nyathino dhi alliance. Wacho ni pathway no mana mari. Baro mar sirikal gi jogo. En ngono nyathino osetieko ko nyathi dhi e senior secondary. Ko nyithindo jotunyuol duto man gi nyalo biro nyiewo skunde go madongo te. Yes. Mano notimre ga ndalo KCP. Buyude ja 300 moro opusre odonjo alliance girls. Yes. Seche ma nyathi man gi nyalo to rem because of the fees. Yeah, koro in uluongi alliance tigindi 420. Tiwacho ni onge in koro dhi ajoelo mino kai kata kudho. Iwinjo. But sani now that onge ke barring, onge gima bae. Ni kibiketo kwacho ni assessment onyiso nyathi ni pok achieve expectation. Yes. En onge ni nyathi no setieko, nyathi ne dwaro pathway mai. Pathway nyathi ne dwaro bedo doctor. Assessment no mano mari be again. Iwinjo. Okinyal tamo nyathi ma janyuol en doctor, to lo nyathi ne dhi bedo doctor ka en. Yes. Chon gima ne tamo gi ga ne mana Max ni sani to kore ni pathway mbende ngi. Mna pathway. Ma be obro mna wacho ni assessments go. It's not a true reflection. Yes. It's not a true reflection of nyathina ni dhi bedo doctor, nyathina dhi bedo engineer. So aneno ka skunde madongo idhi kawo. Gimono osetimre kamano. Ne nitie skunde moko mane manyithi jok modhier, niluonga ga ni stare. Boys. As years goes by, nyiro ka jok modhier sani tin stare. Jok momewe manodhi okawo stare. Jok modhier tin stare. Sani jok modhier tin stare. Jok momewe mang'eny stare. Mano kata ka pathway pok obiro. Yes. To chon ne en ga skul manochaki ni nyithindo ma kadho maber to onge pesa matere alliance. Oluonge mangu to onge pesa. To kata klas 8 kai kata 7 nuse detect nyathini othagre to riek. Ti wacho ne yier stare. Idhi somo nono. As years roll by you will kata jok modhier go be you will ni take a school. National school mane serve ga our interest. Yes. No bedo kama koro itime ohala. Yes. Nikech ok ji ne kadho. Jithindo masomo modhier man stare tin. Kaka gir pathway ni dhi. To ema pod wawacho ni koro wan wachungi jomo goals mondo wa demand mondo migi independence ma kanyo e first step mar rieyo somb CBE. Yes. Nikech macha dhi bedo daraja. To daraja onego bed daraja makiko one road to another road. Ok en daraja moro ma enie iye koni to iwuonge ni en daraja. Mano ok en daraja. Yes. Junior secondary changing of the name ok en solution. Gimoro kata kiluongo ni Rose Flower pod iluongo mana ni Rose. Kata miye nying moro ni Josephine. Pod odhi bedo mana gimoro mang'we maber. Iwinjo. Junior school pod en na junior school. Gimipuonjo kanyo gin syllabus mana en secondary. Senior secondary. Or walk gi back to junior school or junior secondary school. Onego be no produce pathway. Gimomiyo jogi no biro gi these pathways. Another reason en career change. Nyathi somo ba bedo lawyer. Kose bedo lawyer to kelo certificate ne to miyo wuon gi picha maber ma ko tikete sitting room. Then nyathi wuok to dhi manyo tije. Giseneno jo lawyers madongo manowere go to biro bedo jofwambo. Giseneno doctors mang'eny mowere go to biro bedo footballers. Moko bedo musicians. Kina nameless gi architectures madongo. Gin mana musicians kawuono. Ng'ane ne giri. Jaod nameless be mana kwano. Osomo malich ngi degree e kwano. I'm a musician. Koro it was assumed ni CBE ni dhi identify talent chon. Moro nyathi ki keth seche. Ni pod somo gimoro kose somo to dhi obolo kanyo. Koro janyuol ne kama entie opakre ni wuoda cha en lawyer. To kala kijana no onge kata court mosedhie. En ba mosedhie. En obedo admitted e ba mamamba. Yeah. Kata punduba mane ba modhie Waiwa chupa. Ayo chupa. My lords koro bedo waiters. Koro we were trying to solve this issue of career problems. Nikech jomoko be was stuck in confusion. E career manoko dwa to jonyuol no chunego. Koro nowachi ni kan wachako chon mondo wa identify pathway. Nyathini wang'igi maber. Te shida ni kanyo be conversation mwachako ni. Jomoko dhi ogajowa. Wachung' mana motegno kaka kupet an kaka wange goyo koko. Iwinjo. Ka gichako wacho ni koro kata kwano ni ogol. Tema wacho ni yawa, wayie ni kwano tek.
3/4 of jok madongo dongo gino rem kwano. But mano is not a reason mar gole. Kwano e ngima. Discussion kata conversation kata mbaka mane biro ni koro kwano no bed optional. Mano some misguided conversation. Kwano kata idhi bedo jakuo makwele bangi. Onego bed ni ng'eyo kwano makose kwelo tu nyalo pogo pesa ma ok jawo joweteu ma ginyalo negigo. Ka in mama madhi use chiro to onego bed ni komiyi 1,000 to ng'ato kawo nyanya masinga 10 ting'eyo ni iro ko penj change pesa di. Kwano ni e ngima. Ma conversation mani sijui wa drop kwano nikech kwano tek. Wadwaro dhialo nyithindo gi ahinya. Wase dhialo gi ni onge corporal punishment. Wadok wadhialo gi ni onge ang'o, onge penj. Sani kendo ni koro ka kwano tek to ni koro igole. Ibiro golo nyaka sciences te. Ok wabi bedo industrialized. Kwano bedo optional. Gikete ni obedo option ni sijui maths ni nyithindo mok nyalo timo kwano to timo kwano moro mayot cha. Ni maths sijui ang'o chande. 100 sijui whatever. Kanyo ema wacho ni kanyo they are doing wrong. Nitie moko me syllabus no mar kwano ne minyalo ng'iyo, ting'iyo gik moko ma important e kwano no. Yes, kwand business, kwand ang'o, kwand life. Uripoge. Nitie ga choni pure mathematics and applied mathematics. And applied mathematics. To kinyal ko decide ni nichio gokinyi ni koro na paro ni wagol kwano nikech nyathini neno kare mkwano. Waminya thigi munyalo. Nyathi ka yuago ne mi wembe. Seche moko nyaka tuone wembe no. Yes. Kiki rit mondo nyathi ong'alre mondo koro kibed gi shida ni ringe e hospital. Mtoto akililia wembe mpe, wanawacho nyathi ka yuago wembe seche moko tuone. Yes. Okinyal kawo ni nyangi ma nyathi yuago ni miyo. Ka nyathi kosewacho ni ok dwa kwano ni koro dogolo kwano. Kiny kocho no kodhi odhi e school, tibo chinkara wa muk skunde gi. Yes. Kiny nyathi nyalo decide no kudwa dhi e school. Dongi tamrega. Yes, leo saki kwenda shule. Yes. Inyalo decide ni koro we cannot go back to the schooling society. Koro CBE not biro mondo or rectify gigi. Capacity building no setem jopuonj primary. Sani timeni secondary retooling girikande. Semester girika. So many things osetim. But pok wachopo kama onego bed ni wachope. Kae ema dwaro stakeholders manigi good ideas, manigi the interest of the nyithindo at heart. Gimomiyo wacho nji kaka wange kata wan union officials mane branch level, wan gi interest at heart nikech nyithiwa consume somono. Okawuo mana kaka wange, awuoyo as a parent. An gi nyithindo matimo CBC no. I would want the best for him. Opogre gi jotendwa mamalo ma nyithindgi somo mana IGC. To gine magitelo kae. Mago are divided attention. Be okinyal chune ni koro nyathino obi osom kanyo. Iwinjo. Nikech obende en gi right ma decide nyathino nyalo dhi kure. Yes. But I'm talking on behalf of jonyuol mang'eny, of which I am one of them, and mane be society mantie. Ni conversation moro kata mbaka moro onego wachak maber on the future of CJSS. One, how are we going to place them in January? Pok seche mawuoyo kodi ni onge criteria mar placing nyithindogo. Pok wa decide ni ng'ano mabro dhi kudho to ng'ano mabro dhi kamusinga. Nikech university osepogo stamps. Yes. To kata university no will even be a challenge. Margi haja pok ochopo. Machai is a midhiero magibe girita. Gikiagi magedhe tim. Gikiagi magibo timo nyathi mano kadhe pathway. Mano puonj gi japuonj physics, japuonj no somo physics opuonj gi japuonj history. Koro biro no timo engineering. Yeah. So that is where we are today. Teach tech maluka. Teach tech kai. To koro wadwa nwarie kai. Samaki mkunje angalimbichi. Kikwariti ni rech ni kango sechope form 4 kore kwadwaro dole. Wadwaro dolo JSS sani nikech en a new segment. Junior primary no kwadola ahinya nikech they were part of the primary. But JSS ni ema koro wadwaro dolo mondo koro wagole opogre gimiluongo ni divorce. Let us divorce it from primary school. Obed a segment of its own. Kore kwa chak rieye. Kido rieyo gimoro to nyaka ipoge mondi. Nitie moko mokibirieyo ka gin together. Wapoge from the confusion mantie primary cha. Obed on its own. Then work out the right leaders. Obey the leaders make principal, gibed gi principal magi. Gibed leaders make sports, gibed gi sports officials magi. Make drama, gibed gi drama magi. Magi embaka mwadwaro nwago sani. Magi embaka migoyo sani. To magi gik matimre from Turkana to Lokichogio, from Lamu to Busia. Kata Teacher Beach ni moguls makisumu dhi ng'anyo. Kagidwaro autonomy. Yes. Mano nyiso ni gino mako piny mangima ma Kenya.
en gima ok wabiringo kuom. To en gima sirikal must address. To somo mar Kenya in East Africa mangima ne wa account number kata kene wacho ni Kenya bende ne koro chiwo somo maber kabisa. Gisane no ka bende karo ka pod wane number. Kenya ne ber chon. On nwa benefit gimiluongo ni education tourism. Tourism opogore. Nitega medical tourism. Mudhi bayo ni tuo koro idhi ichi moro. Kenya bende ber medical tourism nikech ne ji biro Nairobi Hospital Kenyatta. Education tourism universities wane beyo. Ndalo e levels jo Uganda ema nopuonja moko. Jo Ugandas bende mang'eny ne somo kuondegi. As time went by, Uganda odhi okalowa. Koro there was a huge traffic. Jo Kenya ne ringo kae kadhi Uganda. Kata ujo fuambo nitie jo mang'eny mosomo Bugema University. Nitie jo mopuonjre fuambo Kampala International University. Nitie jo mopuonjre Makerere University. Korka A level kae Tanzania no maintain to Uganda no maintain. Pogruok ne biro ni Tanzania ne puonjo gi Kiswahili ma chemistry cha ne ipuonje gi Kiswahili ma jaluo ok nyal winje. To Uganda nikech Kiswahili be bagogi ne gitimo English, wan jo British. Wan gi Uganda wan bedo to colonize gi British. Tanganyika no chako gi German. Ae bang'e British okawo gi bang'e koselo German. Iwinjo. Koro gima ne gi develop na Nyerere ne en Kiswahili. Ma Kiswahili cha nde ipuonje e secondary kacha kwano ipuonjo gi physics maber Kiswahili chemistry. Koro there was traffic to Uganda. To Ugandans go bende biro manyo students Kenya kae. Koro nyathi mano yudo seaplane in form 4. Ne dhiga Uganda A level form 5 gi form 6 timo subjects adek. Kose timo subjects adek to yudo pass mark maber to duogo University Kenya. Karo duogo University Uganda. Where as University Kenya koko the University Uganda. No nyalo dhi Uganda universities kata Kenyan University. Kose kadho from A level kocha. To Kenya 844 no segeng'one nikech subjects ne ng'eny. Odhi orem chemistry, biology, physics, to seche moko kadho English, Kiswahili, history. Koro English, Kiswahili, history emodhi otime A level. Kata history theory Kiswahili to kadho. Oduogo back to timo law. But kane en gi seaplane cha tineno ka seaplane cha no geng'one. Iwinjo. Koro mache ma Uganda gine. To wadhi wa detect mano. Koro wachako gero skundewa, waloko skundewa obedo national university, national schools. Every county obedo national schools. Kisumu ne onge achiel, omedwa Kisumu Girls. Siaya ne onge go, omiwa Maranda ging'ia. So there was a policy ma every county ne bedo gi 2 schools. Policy moro no biro ni every county nyaka bed gi university. Mano no konyo, koro wan gi universities everywhere. Koro traffic cha na waneno ko reduce madhi Uganda cha. Then there was curriculum change sciences. I mean a page mar form 4 gi form 2. Then there was task force maneloso CBN. Kanyo ema traffic no reduce madhi Uganda cha. Tok ni ne reduce no rumo ne podenti. Tanzania be jiwa ne dhi to gitin. Yes. Sani seche mawuoyo ni CBE no cause confusion. Jopuonj nyithindo man gi nyalo, jonyuol man gi nyalo ose withdraw nyithindgi public school otero private. Secondly, kane KCPE idhi gol manotime mogik last year cha donge. Jonyuol mang'eny nogolo nyithindgi e class 7 odhi o register gi class 8. Masani nyithindo manie form 2 ging'eny. Nang'o? There was research ma sirikal nonyiso ni nyithindo mano register class 1 to biro timo class 8 no medre. Sani anyisi kaka jomoko reduce from class 6 to class 9. Donge. Koro wapenjo ni 100,000 gidhi kure. To instead jok mano register class 1 kane biro timo class 8 to yudo ka namba gi ng'eny. Jogi oa kure. Olwar from polo. Ne gin jo class 7 gi jo class 6 mok dwa donjo e CBE to ringo dhi register gi. Isomo kataria ka to dhi register idala to ja class 6 class 8 nyathi marie pod kala donge kesi picha linga mana ABCD. Koro yudo ka jok mano donje form 1 last year ne gi nyithindo matindo ma pass low as 12 years. Sani gine mane gine class 10. Gine form 2. Jok mano no beni bedo form 1 this year pod ni primary. Gine class 9. Magi idea is supposed to be form 1. Gine makoro gibiro next year form 2. To magi mano dongi gin jok makoro no onge that advantage mar biro timo. So when the last exam ma KCPE nitimo, nyithindo mang'eny oringo o register. Parents ne ringo CBE. That is the situation. That is the situation. Yes, mano gik matimre e chal ma somo Kenya.
Yes, many people don't know kaka ya analyze kamano. But that is a situation. Mwadwaro ng'ato ka nyalo tiyo gi that data, nyalo biro gi masters kata PhD thesis maber kabisa. Ba wuok gi kaka they wrote in the Kenyan education system. Gaps ng'eny ka e Kenyan education system. And the choices manyathi modhier ni godo kaka tin e Kenya kai. Kama parent ma middle income nyalo golo nyathine ma ong'eyo ni nyathini is under age to register e KCP mondo odhiyo o escape CBE. But eventually CBE no wan kode kae. Gimodong koro en rectify it. Wan kode ok wanyal ringo kuome. Ruto notemo ng'iyo ni nyalo gole to kogole. Koro kwan gi gimoro to waseyie ni mae en mzigo wa. Gimodong en to make it much better. Ema koro wabire e studio kae mondo wang'i kaka wanyalo gole. Kaka inyalo gole. Temo wadhi e State House last week ker. Temo miyo wadhi e conferences mondo wang'i waket mbaka. Maybe somewhere ng'ato kando une ker kanyo kendo njako da ugolo dhao gi duol machielo cha. Donge ma wawacho no over the issue mar Moguls. Ok gidwa ni giwe. Mogul ne wabiro over issue mar ni jo Moguls. Koro sani koro at this juncture nuwena nutieko nang. Sani ne mawacho ni nitie ginene everywhere. Wacho ni nitie kisebet kisomo magazeti kata neno TV. Don't say no kan nitie demonstration ng'anyo nitie everywhere. Mar Kisumu in this Friday. Kisumu chako Friday. Yes. Kenyan warm up. Kenyan warm up. And everywhere and an idea whose time has come. Otherwise, oknwa kaw gimodwaro, that is the right path to way. Mar independence mar JSS. Yes. For the sake of education in Kenya, for the sake of CBE, JSS must be autonomous. Mano e gima wachre sani. Yes. Ero kamano maduong' ahinya. Akwonga ta kawo thul makema ilero na gini maber kabisa. Ilere maber kabisa mang'eny janeno bende kuro at least kamoro mara mentira pani kuro iwinjo gino bende koro dhi mbele. Telo wacho ni pod wan kacha gi ng'anyo chieng' tich abich kanyo mapek kabisa. Kisumu County koro dhi moke kinye mana warm up. Kapok watieko mana kapo ni gi wach moro ma bende moko di nyis japiny. Jasiasa bende neno ka en wang' ni 2027 ipange nade? 2027 biro sani to jomotiyo. Kisumu Central kae ilogo ga dichiel. Kise logo ti wuok idhi. Yes. To ok nuoyo. Onge nuoyo. Kise ng'iyo MPs me Kisumu Central ne gisega biro to giwuok. Moko wuok kende kata keno bura no wuok mana kende. Ng'ama no riembe onge. Duone kende wuok kende. Duone wuok kende. Dong en ga kai logo dichiel. Ma ana chung 2022 to na postpone victory mara. I postponed it. You postponed it? Ikele 2027? Okay, 2027 nikech ng'ani koro dhi weyo nago, eno dhi chung governor. Yes. Oluo rules make central. But sani to pod wan gi lweny mar Kupet, adhi yombo kanyo kase yombo to adhi chung malo. Ang'iyo kaka adhi chung Nyanza, yes. Akwonga yombo mar Kisumu, nikech mae to ng'ama yomba pok onyuol. Pod kama mluki moko biro to adhi gwere goro ta yombo. Yes, then adhi kawo Nyanza, yes. Then kora ng'iyo koma kawo malo. To governor ka ineno ka ng'ama kawo Kisumu County. Governor mar Kisumu kae to tek wacho ga. Nikech otek wacho. Un kaka dul mako peto kuchungi ng'ata achiel koso ng'ata ni mana gi opinion. Kisumu kae gi part of Luo Nyanza. That's a tragedy. Jogi ok dwa ga kata wach union no. Ogichunga kodwa gibe. Kata jopuonj moneno ma union mondik infact kata sirikand nyong'o kineno jodongo motima no somo makerere mineno ka ng'eny kata joma retire. Yes, unlike other counties jopuonjo kawo gi seriousness. To kai ing'on gima duong' en ticket. Kiseyudo ticket you don't need jopuonj, gima idwaro en ticket. Masoni value kata gine komedo value mara mara. King'iyo Kakamega, Vihiga jopuonj are there. Bomet gi jopuonj are there. But Luo Nyanza kae sipe na wite manotemo no ka Kupet oketo. Oketo mano Eliud Otieno, oketo Minister for Infrastructure. Ng'ama notemo kende Ongwae. No ka jopuonj moko keto. But governors make Luo Nyanza gi they don't care about the union. They don't. Nikech gima duong' en ticket. Kiseyudo ticket jogi gocho ga 6 piece. Yes, mano be ging'eyo maber. Gima duong' to be kata function ka nitie kata mag school ok ibi neno gi. So long as function mar party to gintie. Gima duong' ka en party. Yes. Two term one term ni to chalo na dekodi.
tuta mar president Tuta mar Ruto. Korka Ruto Ah. akwero ga jopuonj to akwero ga ji anasebe bedo ga functions mantie ga to awacho ga ni jo Kikuyu nwakwero gi ni baba oromo to ne gitamre ne giwacho ni maombi sio uchawi to ne giluongo Raila Amolo Odinga ni mchawi. Uhuru ka Kenyatta be nokwero gi ni yawa ng'ani rach no giwinjo sani koro giwacho ni Raila ema rach kendo giyanyo wanyaka nyaneno ka Muturi be yienyo ni Raila okony gi golo siri ni tiyo gi ng'at marach. Raila kane wacho ni gi ng'ani rach Muturi nok ne ni ng'ani rach. Yes. Yes. Koro wawacho ni Raila tiye gi ng'ano nyaka 2027. 2027 kosechopo ni Raila Amolo Odinga dhi chung' e debe Raila the 6th. Yes. Raila duogo Raila the 6th. Ng'ama nyalo golo Ruto en mana Raila Amolo Odinga. Moko ni wa munyorogi sijui watiangi mano nego bebi pendo giri. Mago onge mar Karua, Kalonzo, sijui Eugene. Mago ma ODM koro golo candidate ne 2027. Raila ok ni golo candidate. Raila dhi chung. Raila the 6th. Raila the 6th. Kata jogi be gombo mana Raila chung. Nikech Raila koko chung to gidhi ok dala. Ntie nyenyo leaders wa makiluo Nyanza gi gin koti mar Raila no be magimako yes but on the ground to be gionge nikech ogimako ene sector yeah but mano to kangi wanwangiyo ni time kochopo to Raila ema nyalo golo Ruto ok bi wuondwa ni koro wa Munyoro ber ni Matiangi ber ni sijui Eugene ber Kalonzo koro ber Raila ma ji ochayoni ema nyalo golo nikech kata Mundharika Malawi duong' moinge. Yes. Mundharika duong' moinge. To pode ma en pache liu ong'eyo solutions mag Kenya. Shida ma wan godo Luo Nyanza to abro solve Luo Nyanza. To national level pod I believe ni ng'ama nyalo rectify en mana Raila Amolo Odinga. Koko chung to mano wacho ni ok chung yes. But ko nyalo chung gi ODM. Okuche mondo gone kaka last time giwuonde. Gigone kura. To ka gidwaro ketho kura Ker Ruto ok dhi 2 times, bodhi kata 3 times. Onyalo loko kata katiba no. Ng'ani ok nyetu. Ng'ani anasebet kod ng'ani. Bwana, ng'ani ok en tugo. Bedo gi ng'at ma nyalo wecho kama bagini ne kama baduok kama. Ok ojara tero. Acha nyalo biro dhi kata 3 times to gimilre. Ng'an ka gilongo ni Nyariro Dickson Juna wacho ni aluwo chenro yo makare mosna jatelo kendo puoch gi pak ne tich makare motimo. Kata wacho ni wegi jaja dero bendo wacho ni mosna jatelo nyise ni wan mamba ching tich ang'wen mano jasolo. Kana kata wan gi Mandela Okore bendo wacho ni bokete to akandero kamano duong' ahinya ko kamano to nikech sa ara kothon makende mondo mi opinji ponono ka en gi wach mogik yo parting shot ne japiny. Parting shot ni Jokisumo oremos Raila Amolo Odinga betayo joluo maler wan kaka jopuonj wan ka union wan gi roadmap mar konyo jopuonj wan team teachers to wan mobro loso puonjoni nobody bro wuok oko mabro loso puonj to puonjo ema somo ema nose konyo jaluo somo modong wasebet kwa dhi temo dhi Kanan higni 60 otamo wachopo Kanan kuro wayudo ka nyang' ng'eny e aora seche modo cross gimodong' en somoni wamakre uru kaka jopuonj wabed united wabiro gi kura higa manyien wagochuru ni team teachers jok madhi wuoyo about jopuonj erokamano. Erokamano maduong' ahinya ka thuolo makende magoni erokamano maduong' ahinya kuom chopo chuny Nagi TV kende kendo ageno ni twak ber kabisa ne janeno mara ka thuolo makende magoni erokamano maduong' ahinya kuom kete mane chuny Nagi TV e chwa dundo jaluo ago erokamano ne Felix kaachiel kod Mumo mabende gin japicha mara kawo thuolo gi makende mondo ming'e ni chenro no biro ni kamoro amora mintiere nyaka kamoro amora mintiere kawuok e chuny Nagi TV kama ta chenro ni en Steve James Nyakwar Nyaronyi 1 wachako rom kanyo odiochieng' makiny kama bende bedo gi twak odiochieng' no chakre saa 3 okinyi nyaka saa 4. Bed kete mana chuny Nagi TV medoro ote magi ne chuny Nagi TV nyakoro mga jwang subscribe pages mago chuny Nagi TV Facebook page chuny Nagi TV TikTok chuny Nagi TV YouTube kwa kamano uritu masani.